Machiegni report ni makende nyinga Jailieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Par bende ni iluo wechegi mano kokalo mbui magwa mag YouTube kanyakla kod Facebook ka ote magi bende chwalo noko kailai marwa mar ote machuok 2-3-6-0-0. Ka wachako en ni jatend piny William Ruto oywago jamadar Francis Ogola kaka jatend jolweny maber moloyo mabende jo Kenya no oyudo e historia mare. Omedo ni yiero mar Ogola kaka jamadar en achiel kuom welo bende omor godo mano kaluwore koda tije maler kendo omor kod kaka ne gitiyo kanyakla. Jatend piny William Ruto bende osingo ne jao General Ogola kod nyithinde obiro chung kodgi machiegni kata tok iko mar jamadar mabende itimo e odiochieng'no ma kiny mano kanyero e kaunti ma Siaya. E kaunti nero ma Siaya bende ikruok mopogore itimo mano Odhiambo masani odiochieng' ma kawuono Odhiambo masani kendo okinyi makiny kuma bende irito mano kanyero mondo ringre jamadar ochopi kuma bende wacho ni ringre no biro chopo kanyero kokalo e alap ndeke mano ma Kisumu International Airport. Toke kanyero wuoth biro chako kadhi Senator Barack Obama Primary School kuma bende nyasi mar alama ibiro timne mano bang'e kapoko otimne iko. Bibedo ka watudre kod jafombo marwa mano kanyero Eric Owenga mabende ogotach kanyo kendo bende onyiswa ni to gin weche mage mabende timre kanyo gi kinde machalo kamae, gin ikruok mage mabende oseketi ka bende ntiere kaka ne ichiwo kanyero siem ni jogo eko kende mabende biro bedo kaloso e nyasi no en mana familia jolweny kanyakla koda kanise. Weche mabende osiem godo jo siasa mondo kik bibed kanyero ni kelo siasa e nyasi makamano. Obo bedo ka watudre kanyo kod Eric Owenga mondo nyiswa mathoth e ikruok mosebedo nyaka sani. Owenga oimore inyalo nyiswa ni to chenro chalo nade kuma intiere sani to ikruok ochopo kanye? Jael awinjo maler ahinya mana kaka iwachono gie sani abiro ni achiel kachiel kaok e gweng' ma Nyang'oma Kogelo kendo wani school ma sekondar mar Barack Obama Secondary School mano e county ma Siaya e Kachumurura Malego Usonga. Gima dhi nyime sani en ni kochakre gokinyi nyaka sani odiochieng' mangima ikruok osebedo kadhi nyime ka kendo kata king'iyo to kaka to ineno ka nitie tents adek madongo ka ma ochung' ka kendo gima dhi nyime i tent kanyo en ni en ikruok makende kendo ipango kombe maneno ni welo makiny biro yuoro e labni kata e skul ma Barack Obama ka biro yudo kama biro betie. Gima chielo dhi nyime en ni ma bende itimo kod apisas mag jolweny gie sani temo beto paw skundni maneno ni obedo maler motelo ni odiochieng' makiny. Jael gima onego ng'ere en ni odiochieng' makiny igeno ni jamadar Francis Omondi Ogola ringre mare biro lwar e paw ndeke ma Kisumu saa 3 okinyi kendo ibiro kele achiel kachiel kokalo kitiyo kod apaya nyaka ya lab kuma wantie gie sani ma itime ikruok gie sani. Kae ibo timne alam makende kendo welo duto biro bedo kaka no to ringre ibiro gol ka kitero e kanisa ma ACK St. Thomas Manduru kuma bende ibo timne alam. Bang' kanyo to koro ringre ibiro kow kuma koro idhi kan kar kan kuma idhi kane mogik mano e dalane man Mbeje gwenge ma Mbeje mana alwora Mang'iya. Koro gima nyang'isi en ni gie sani Jael ikruok dhi nyime kendo gima aneno ka Jael godiochieng' ne jopiny ne chunygi omoko kendo en kuyo malit mokalo e gweng' ma Nyang'oma Kogelo ka kendo kata ka wang'iyo wenge jodak ma katido ka en kuyo maneno maber wang'i kendo en gima mako chuny ok mana jopiny kende kata kuonde mopogore lakini jogweng' ka en gima ogogi matek mokalo Jael. Koro gima nyako ni en ni gie sani mana kaka mana kaka iwachono ni ok oyiene siasa biro timre ka odiochieng' makiny en mana biro tako jolweny Jael. Gima wang'eyo ni jamadar Francis Ogola kaka nowacho ni kaber to kopo no nindo to okodwa no obudh kaka okowe mapiyo piyo. Koro wang'eyo ni odiochieng' makiny
welo duto kumoting'o jatend piny kaachiel kod welo mamoko bro chopo ka kendo ka ibiro timie nyasi makende maneno ni to ochalo ngimane chal nadi kapok okowe e dalane e pare ma gwenge ma Mbeje, Alego, Usonga. Ka in gi penjo machielo, Jael. Bende ji nyalo bedo ni penjore en kanyero kaka wawach ni nyasi no ibota kod jolweny, en nyasi mar jolweny, to jopiny mamoko biro chope nyasi no to be biro chalo nade kodgi? Gima ng'eyo ni kuma jopiny oyienie chopo to en kuma wantie gie sani, mano skul ma Senator Barack Obama kae moyien odiochieng' ma kiny tok ka ringre jamadar Francis Ogola osemolo ka to kalure kod ler mane en ko ka koro itere kuma idhi kane mogik to kacha to wachre ni dhano maromo 15 kende emibiro yieni mar donjo kanyo, kendo en mano gino mibiro ket morid mokalo kalure kod kaka chike mag lweny ka achiel kod kaka en owuon nowacho no obi okowe ponono no onindo. Gima wanyang'eyo en ni jopiny bro bedo na ka akende ai kod kanisa kuma bro dhi mano ka SK St. Thomas ma Nduru. Bang' kanyo to koro ibo tere na dalane kuma na ibro kane mogik. Wanyang'eyo ni Jael Francis Ogola ma so wewa nen ogai kata jatend jolweny thurka mar 11 chakre piny Kenya ne kaw loch, kendo tho mare ka pod en apis en gino mana kaka ne wasawacho ni jolweny ema koro gie sani okawe kendo mabiro tayo chenro duto te ma oken gino mibiro tim kod jopiny kata kaka liete mamoko chalo. Jael. Erokamano ahinya Eric Owenga kuom report machalo koda mana. Ng'eni pod iketo katigo tach kanyo kendo wabo medo tude kochopo saa adek mar otieno kanyakla kod odiochieng' makinyi medo nyiswa gik ma dhi nyime. Erokamano maduong'. Akawa dhi nyime en kanyo ni jatend piny William Ruto oywago jamadar Francis Ogola